Johera mag josiasa mane osebedo ka siro kweth mopogore mag josiasa e kaunti ma Kisumu kaluwore gi yiero mane orumo. Koro wacho ni giyie kod duoko mag yiero kata doko ni moko kuom jochung' mane gisiro ne ok oyudo lemo mane gidwaro tok duoko mar yiero. Sharon Ong'ao nigi ler mar wachni. E kaunti ma Kisumu, pogruok ne omienjo e kind jochung' mane ochung' kod otiko mar ODM kaachiel kod jowetegi mane ochung' kendgi gin giwegi. Mano ne en kaluwore gi wach mar goyo kura e yor 6 piece. Joshua Ogina mong'ere gi nying mar pakruok kaka Ogina Kidi Kibudi, ma bende ne en achiel kuom johera mag jochung'. Umbe ne ong'ere bang' tipo mopogore mane osebedo ka oke e mbui mare kano kwedo dwaro mar duond bura mar ODM mar chiwo otiko e yo Nyalodia, kaluwore gi welo mag duond buche mane dhi nyime. Ogina ne oramo ni thoth jochung' mane ochunegi otiko e yor Nyalodia ne biro chunogi mar mondo mi gimok mach kod oboke makamago kalore ne ibiro yombgi e kombe makamago. To na loso video no nitie jomoko momi certificate mag ODM to kata kamano to nyaka jomoko mogodo mach. Koro na wacho mano kaluwore gi ng'ama na support kano duogo na gi party mara chung' kenda. To kanano no mos kanye wasetimo yiero to ne nitie kuonde moko kaka Kisumu West ne waneno ga kulago ne berga kabisa. Kisumu East ne waneno ga Shakir Shabir beyo kabisa. Kisumu Central pok wabedo gi problem mar MP kana onge MP ga mosebiro ga chung' kenda. Mak mano uda kende manye waneno ko wuoga chung' kenda no. Kata kamano bang' yiero maduong' mano bag chien tarik 9 mar dwe mar 8, thoth jochung' mane osiro ahinya e kar chung' od bura ma Kisumu Central kaachiel kod Kisumu West ne oyombi. Ase accept ni orono yombo wa yo moriere, yo mar adiera, yo ma onge kunyalo wacho ni ng'ato kwalago. Ng'ini nitie range ma ka ng'ato weigo to kinyal gombo kata dhi kod chunyi chido. Koro rate manorono wewago nolawa wanawa. Machunyu chido kwanyal kata dhi kot. Koro mane momiyo na golo wach mar ng'ade nywande. Kaluwore gi nonro kata achiel mar chung' kenda na wacho gi gimomiyo. Tadier kuma na wacho be ni nodo ni dhi chung' kende japani rosa buyo to yombo olago 100%. Magi kunde mana wuoe kod Kisumu Central na wuoe wach Dr. Ron kod Ouda Unyayala. Mo already Oron ola Ouda wanawa mo Ouda dok dala kod na wuoyo kendo Kisumu East kochacha kindu Shakir Shabir kod Oricho. Munir Kirunda achiel kuom johera mag jochung' mane ochung' e yiero mahigani e kaunti ma Kisumu. Bende wacho ni yiero mahigani ochiwo puonj ne onagi makochopo yiero mabiro. Owinjore gi lut ombulu e yor 6 piece mondo ogeng' ne jomoyombi mariwore kod kweth mamoko. Kose yombi e nomination kiki chaki chung' gi party moro kiku chako longa mochungi independent. Uneno gi wang'u gik matimore. Nyocha babo kwero maber ni gona uru ombulu karule gi wana Jessica ma en 6 piece to jok moko no kwedo ni gino rach kidwaro ng'ade nywande but matokeo koro gineno kako genya gimotimore ero gi soja UDA nyocha kok Nyasaye timo ono ne rosa buyu kae donge wabedo gi ja UDA moro be kae olaga luoch makoro ero sani koro neno gimatimre ma next time gimoro kaka makik nuore kose yombi e nomination kiku chako long'ano. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Otek manade ni joka makwa